ng'ani owango iya mogi. Yani MCA msema nyalo wuok kokong'iso kata security neno wuok. Koro wuok odhi kanyo. Piny kende tek ma imanye koni gi koni en koro wuok. Koro wuok odhi kanye, odhi kuno. Ok owacho nano wuok, simba ok ogoyo. Ng'eyo bong'eyo ni amenyo ne man yama to koro. Ma koro mae kaka ji puko mogo. Nitie kaka odwa puko na mogo. Amanya ne banjo. Kech banjo ni chal gima ong'e gimoro. We amanya ne banjo. Kech ma gima ok nyal timore ok nyal. Ya soda njana. Ok onyal. Head of security. Uwuok moko go kata simu to ng'e ni piny rach imanye. Banjo. Bwana to itimori nade bwana, weche okethore? Weche okethore ka MCA kaka kabisa bwana. Ing'e ni MCA wuok bwana to ok owacho na koso din to owachni. Ok owachni. Bas osewuok oonge ting'e ni kata pesa mano onyego be nachulo ucha abiro mondo onyisa ok omiya. Oonge. Koro weche gi te akawa kete lweti an aweyo tich dalane bwana nikech mano ng'ama koro ok trusta. An awe tich e dalane. Abiro chandora nade. Koro kawe tich ka to nyithinda biro nendo kech miwuoyo mofuon. Ng'iso ni nitie giming'eyo. An aweya tich kamano bwana. An aweyo tich kata ibe ang' ni winj wachno bwana. Ere kaka MCA wuok to ok owacho no wuok, ok ogocho ni ok ogocho na to gi kaka joka notimo waka bwana to wuok kende bwana. Mano to ng'e ni rach. Sawa. Kare waradi bwana mondo inyisa ne gino bwana nikech ing'e ni an gik ma ibiro deya ok adwa. Unu dwaro pesa u, abiro mondo akaw pesa onge. Chiege be pod penja kia dhako mane monindo. An mago be gik ma penja. Pimo wiya randere no ayudo ka pimo wiya dala kanyo endo. Owuok na gi korwako soksi. Omere meta e dala kanyo endo. Ok awacho ne ok anyal wacho. Ok anyal wacho. Ang'ama ming'eyo ok anyal wacho weche moko mofuogo. Sawa kare waradi kare mondo wawuane mathoth. Mondo awachni weche mag gini. Sawa. Awuok ade an asewuok ade. Aya. Beli. Mam gani? Mam. Ya to mauda ni juwe koreni. Ni jogo da. Beli. Ya kabenti gi marach. Belenda na poka luongo ga kama. Gimoro rach. Ne jogo biro kwalo nago. Wangi koni. Beli. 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 Wako simu. Simu be miteja. Achako gi kanyo. Ere kuma chako go. Beli onge. Odo juoto re. Ene jodala gi obiro kawo. Ite koda bulu tie. Unge wach. Wabeda tem rito. Kata kano kawe na ni. Sai, con ngado ka, io lo conservo, con ngate ma io lo sto dentro che mai io.
Soda njagi no ngado kanye. Soda njagi nyaka be nyungi kumodhi. Soda njaga yudo ka gosingo keto watu ni odhi Kisumu. Odhi Kisumu ko sokia kuma MC. Okono dhi Kisumu. Siola. Ne, okonyalo wini. Gini ne wachako to nyaka wadhi. Wadwa luwo soda njagi. Gibanyi. Ariyo go nyaka. Okay, so already we have known the day he Gamari Yellow, Osecho, can we work together? Ako la pin jane. Ini don't know tika nakrani. We don't just siasa unwanyewe. So I know what you want me to work with you. And so far so good. I'm going to sit kata mani ni mali, wood mali. I love another thing. Some do siasa kama kosi miyo. Iwinya, baada do utiro yu kakombe. What have you done so far? You see, you watch him there one just yes. Yes, we are politicians, but I am not a politician like other politicians. I'm a unique politician. I was nominated as an MCA. Most of the developments in the area give me a word more parony MCA man That's what I'm asking you. Those are my works, Matim of the my pocket. With that nomination. Even the roads, call loss a word. Or no loss with MCA. That MCA has no mind, man, develop come on. But I see it better how you can. You see, as someone nominated, I cannot just go that mile. Martin Kich Pest development of Bina. Pest development, the office MCA, World Development Fund. Lakini anda kaka siasa, ndio kaluo sana. Alo ndio siasa, do umeti sana kilonge tetea, lakini ko chopila pagare. I know that sometimes you might fear politicians. I fear them. But try me. I tell you, Ibro, there are still politicians who have the ability. Yeah. Ma query one nego. Okay. Yeah. I'm going to think about that. Koro, what you do, I want us to work together. Mundo wa change face mar we develop this world. And as far as Kenya, you know, I as a politician, my parents died just because of this politics. And I've seen many youths in the area. You moko se gogi kidi, you siasa moko se tom toknigi, just because of bad politics around. But I want us to mobilize youths, age mates gikama. Come up with a very different political program. Ma change face, ma developers. Ok ni koro youths wabedo idol, tiyo tij wuotho. Gi jo siasa ne gin bonsa, ni gitiyo tije ba mtokni gi kidi. Itimiyo gi 50 bob. Iparo nade? Dong pes mimiyo gi material to ginyalo choki ti wa develop gi kamoro. And gichako wamiyo gi kata capital e groups, to gichako dhi mbele. Iparo nade? Kama jasiasa kao youth ni odhio ba jasiasa wadgi gi kidi. Time magi ketho no, dong ginyalo spend time with puodho kamoro. Komigi capital, to gigo dhia dhia mbele. Watemo namba toti nane. Bang no Maximo, nyathina ne to be ma wuotho ma. Hey. Aol. En be mte. Kuro ma ichako gi kanyo. Wamanya ne James. En beta machiegni onyalo winja. Hey. Ariyo. Nena joga gi abiro tayudo ka gionge. O imbe ni onge. Kuro ma otek koda. Aonge wach. Sawa. Kuro ma chako gi ka. Jogi onge te. Aol. Asemenya o. Otoweka kowegi. Uran uru tira no ka puonjora pedo. Kuro
onywandore kama en ni ji ne dhawe oda niya mae mane joluo wacho ni diere moko nindo tung diere moko nindo diere ma kawuono nindo tung otek wayuena onge wach Manu. Isedo. Sati ma exercise. Sati ma exercise. An kauna bache makawuono adwa. Ariyo ma wanyalo yudo go tedo. Jegeno. Sikisha tapani kwa. Wangwa monjo ko tele go. Kora ikra. Dinone ni en gi watch me jai. To jogo bit now. Ini watchman makachaka waadhi amanya ne ng'ata moro ka akonfirm ni adwa ni hiki chiegi hoteli kodok wadwa ni baka joka wai wang wadhi mission jeri romo nusu ichi koni baka nyaka wabedo hoteli onge hoteli madwa liwo romo wadhi ni jeri wejo gedala mano nikire seche moko machiuni timo gima ok idwa timo. Sawa kare kaka wacho. An weko ka timo exercise. In dhi pang gik moko. Kara adine. Ini wacho ni akini ibro konya youth. To even you yourself, you said your mother died, donge? To kama mama unosetho, family nitie, aje nitie Nairobi donge? Imagine sika kiro Nairobi. Koro mag jimbe no takikawo ne kede. You see, family na atero okaluwore gi condition mantie. Condition man. And then you cannot understand. But onge nyathi ng'ato manyalo tiyo go timo tim maundu. Ing'ere jo youth masani gin joma oluoro tich. Oluoro tich. Koro ang' ne kony ng'ato na I know they have graduated, gave me papers. And so, but how will you help somebody ma and odwaro mana siling 50 no mondo buy the kid? How will you help him to buy the kid? Ng'ama buy kid nikech apenji jatelo. We apim. Apart from loso ndara, give me what all those projects isetimo. Youth personally isetimo na young. I told you, I am just nominated, and what I have done is just about the beginning. But what you have done specifically, just imagine, I am nominated. I only work with my salary. Paranene koro kap abete telo ni koro what development fund biro. What can I do? No, you know, you make I disagree with you. And for the first time, you know, you based in Nairobi. So we are approaching election. Only my family is in Nairobi. Why don't you take your family and work with them? But I have here another family. I want to work with civilized youths. You know, youths oluruti. Kendo youths dwaro mana pesa matino tino mondo gigo jo siasa moko gikidi. Gidwaro siling pero gidwaro ready. Gidwaro ready magikawo to gichamo. But I want civilized people. That is why the reason why na money. Because I heard about you and how I know you are civilized. Apart and from you can think beyond civilized.
This is where we are now ending the term. I have worked with some few youths. Who are those few youths? And, I have worked with some few youths. You wait for And I'm still working with them. But I need youths to make numbers. You are insisting on me. You see, when you want to make something, each group because they will see how civilized and what the power we have as people. You see, that is how people begin. That is how people begin, by the way. People youths are just waiting for the ready things. But we begin from the ground. For your family is based in Nairobi and you are here at home. Don't think my family can't be at home. It's just a matter of time. They will be at home. And what will decide how we will work with the youth? You see, it's not better near unnominated. Go a family at Oknyal channel. Ne matero nyathi sikul. Somo mana gige. Mata kene na agulu kanya. Hey. Atoti. Ne atoti ango. Ne un kanye. Ma otuwe kolele ka kolele duotoreni. Ne be wu kodi. Atoti. Ato kawuni maki. Simba itero kan. Simba? Simba na ano ko kan. Dong sima goyo simo mteja. Simba bedo ga mteja. Mbano ngisu ni simo ne mteja. Koro kake nena wana kawa. Ango timo mamo. Tuo. Mos. Mos. Nina tuti. Ango matino. Ana bila yudo kako faint. Oh. Mos. Kuru itero seta. Atere. To miwa yeno moko kage wacho no muon. Ochoya sindano moro be. Oyudo ni nigi tuo mar sukari gi pressure. Gi kaka wuono. Atoti wacha tuo sukari. Ataba daktari. Daktari no kopimo maber. Ne daktari ma. Ja odi oseta daki bidhi pa daktari. Kiani ja odi weyo. Indaki manya. Dongi ne isiemo wanga. Dongi ngika ni ka onge ot kata budho ka wuono nyang. Sibi aweko to ka bia odi ka wuono nyang. Ibiri oma. Maya oda. Itero chi wuono nyang ka pod wuono nyang ogema. Ange. Mi penja ni tuono aba daktari. Oh, idhi tedo. Kata sani. Idhi tedo. Mmoja. Kata sani. Hey. Mom. And I need people. Yes. More near ground. Yeah. More thing man. Okni koro an koka MCA koro just MCA na koro my family ema koro enjoy. I need to raise up people. I know pin tech the youth sokoka. But youth so it is just leadership maraj and then that mentality my youth soke to giloro teach. But I believe ni as youths, as few youths kawa wukoko, mawa civilized we can change the face of politics in this area. First time moko manchilo so yonke Mario ni kore pangote monogi youth. That is second. I'm saying this is gonna be my first time kapota yo. Hey. Ibro nominated for the first time doing. Kora wonde God willing. Itaki be another post. Maybe cow warders. As it is. Ibro te mangone. Warders in your ward. Hey, my friend, I tell you, I can do great things to this ward. I tell you, with that. You know, when said the list should I? With that 5 years, I mean, I'll start in this school. I'll start building down a certain place. I'll do like this. I'll walk with you. Jasiasa wene nyapiewa. Anok biewa. Anangama no se bie ucho. Obiewa. Kongo nitie. Obiewa.
to chai nitie. Chai owene jochokre. Chai wan ok watigo. Wan watiyo mana gi changa matin. Wamadho matin. To nindo kaliech matin. To nindo kaliech. Atinda ne gini piny kawuono tek ma korumo ng'ama nonyiew na onge. Odong' minyago dhok moro achiel kapod imanyo go ba. Ya joma chwako kong'o Nyasachiel manie polo, unu donje polo te. Ket ka koro ma timo na. Joma chwako kong'o, unu donje polo. Kendo adhi wuoyo gi Johana. Unu donjo ni tudonjo ma polo. Joma chwako chai gin giwe mondi. Gin gibiro rito mondi. Jo kong'o donji, kaeto jo chai olugi, kaeto jo nyuka dhi kao namba 3. Mane kaka pange. Gi wach moro. Bi Johana ong'eyo. Johana jabatiso. Manotiso Yesu. Ong'eyo. Jo siasa. Ana wuo. Metro. Kadwa na tieke. An jo kong'o gi bojo. Jo kong'o gi choko. Mawuoyo go binde gibed. Dangi bito pok atieko kata metho. Giwe mondo. Ng'ato ka ng'ato nigi mare aonge go. Ya joko. Kong'o miya wero wende madabal. Ng'ato ka ng'ato nigi mare aonge go. Kutu dabedi je. Ng'ato ka ng'ato nigi mare aonge go. Kutu DJ rewind kama 1 2 3. Ngoja nikwambie jibu sasa. Yawa. Awe PM gi kong'o. Sani lungiri mamro no onge kitoka. Marwa gi mam wedo. Ini mama. Osotero kamino nyango. Uno nyango pod ngima. Ibiro lero kama nwatere kodino. Siapa? Mos. Kenyataan ku kedua. Ada kan dokanya dua. Ne uloso mondo ke kudwara. Ok ne waloso. Ana wuka dhi kuma dhi. Ka dura ido ka jaudio gore piny. Ka ini wene nga. Dongan de na dhi kuma na dhi. To simbi. Simo no bedo mteja, machirumo ga isimu. Omedo bedo gidhi podho kamino nyang. Inga ni setero mino nyango do kuno nyango do pod ngima. Kosiro na tomo di kao mino nyangi ke lot kodagi. Mino nyanga kelo dakana. Ini timo kamino nyango do. Wuono nyango, nyako ne. Bet kan. Abiro padi apat mar joma dongo. Atanda apati pada majaodi. Kari winjawi. Uri mabera siki winjaodi. To in be manye ng'ato. Ipongot ka giti. Sata.